Nyafuanga Juanga en dakika 24 tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak mar mokwongo okinyi ma kawuono mar mondo mi watwagi kata wago mbaka kotudore kod chal mar Kenya mano kotudore kod weche mopogore opogore matimore pacho ka gisani ahinya to kinde matwaka mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua sani koro mako mach e od bura kacha kata obedo ni twak makamano mako mach kendo ibo bed ka ichako chenro mar kawo pach jopiny ayanga odiochieng' makinya jatend piny Kenya William Ruto pok oloso kata pok owacho gimoro amora kotudore kod wach thicho oko jalupne kanyaka sani bende nitiere riwruoge moko makedo ne ratiro mar oganda kaachiel kod jotelo mamoko makoro wacho ni ka ithicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to karo onego jatend piny William Ruto bende onego beni wuok e apisi kata en bende onego beni thiche oko mago kaachiel kod weche mamoko ne waneno kod odiochieng' manyoro bende MCAs e county mano Makericho ne othicho oko governor e county Makericho mano Eric Mutai kaachiel kod achiedh nade kaachiel kod Modolaka ma jotuo podi kale ahinya te kinde ma gidhi e ute thieth e kinde manitiere okumba manyien mar thieth mano ma Social Health Insurance Fund matiyo e bwo Social Health Authority jotuo wacho ni okumba mar thieth no pod ok ging'eyo kaka gitiyo ka ute thieth moko bende nyaka sani podi tamore ni ok ginyala thiedho jotuo e bwo okumba manyien mar thieth kaluwore ni pok ging'eyo kaka obobedo kotiyo makare gino mamiyo jotuo moko chudo kowuok e ofuku margi gino makoro medo kelo peka ne jopiny e counties mopogore opogore Ramogi Juang mago kaachiel kod mamoko mathoth wadwa twak okinyi makawuono e chal mar Kenya to twak makamae okabibedo godo kenda antiere kod welo adek yawuot luo adek e studio marwa e county ma Nairobi kae mar mondo mi wago ane mbaka ni to piny Kenya ochomo kanye antiere kod welo adek Wycliffe Nyafuanga jalonye weche mag telo Omullo Junior janon siasa kaachiel kod Peter Simba Wasaga ma en okil kamaloka achak kodi Wycliffe Nyafuanga oyawre chiwo nade okinyi makawuono erokamano Joyce kuom rwakwa e twak makawuono go erokamano Ramogi Juang achiwo maber machiegni twak Omullo Junior oyawre chiwo nade oyawre Joyce mor ka chopo kae okinyi masani kendo amoso jo Uganda luo ni oyawre uru machiegni Wakili Peter Wasaga machiegni twak okinyi makawuono chiwo nade achiwo maber mana enjoy machiegni e twak mar okinyi makawuono chwalnwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui maro mar Facebook kaka pile biro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako twak marwa yango kinyi makawuono dagom mar chako kodi Omullo Junior ine mang'eni wuok e sirikal ine ma in ja Kenya kwanza mwantiere gode studio kinyi makawuono idwa thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to Ruto pod oling nango rokamano Joyce ing'ene wateka wane sirikal onge ng'ama onge sirikal but nitiere joma nokwongo no ndio joma donje ma koro silich ma gino makoro gine sirikal koro Ruto ling nikech onge gimo nyalo timo koro ing'ene kaka president okonyal interfere gi gima timore e parliament nikech parliament man gi teko mar thicho ng'ato oko to inyalo paro ndalo mane Ruto no ogolo statement kano yiero jalupne no wacho ni okobie ni jalupne sandore lakini ka jalupne nigi shida to sheria biro kawo kare koro sheria okawo kore nikech kaluwore gi gik mo iparo ni rigi osetimo moko osetimo maber nyiso ni koro magi grounds mitiyo go mar thicha oko Omullo we amaki mana ng'adi mana batini wacho ni Ruto no wacho no kobiyie ni jalupne sandore sani nyalo wacho ni jalupne sandore to kosok sandre to kosandore osandore nikech ang'o ing'eyo gima no wacho no wacho state ing'eni kisomo state winjo statement ne no gima oko ndo wani achamo ko matindo tindo lakini no wacho maber ni kopo nikech iyudo ka journalist no penje joage no penje ni to kopo ni ntie makosa motimo kata ko koso ni tibro timo nango to wacho ni sheria constitution tie kaka timore ing'ene joka kiyiero president gi jalupne gin kaka rude lakini ing'ene kopo ni ng'ato koso to tingo ochamo mana nyanja penjo machielo en ni okoso ne jatend piny William Ruto okoso ne jatend piny okoso ne jatend piny okoso ne jo Kenya jatend piny okoso ne jo Kenya okoso ne jo Kenya kwanza manomie telo kaka jalup ker
oketho ne wabunge to gi governors mogore go pile pile. Koro en otinga msike president onge kanyo, onge kama president do wacho makoro giware e public ni okadwari kata gima otimore kamano. Wycliffe Nyafuanga jalo nyeweche mag telo potere go de studio kinyi makawuono kapok wadhiro kilo ngiso ni ndo chik wacho nango be inyalo gol gite kose kilo gato tinga msalape ero jaten pinye yande entiere limbe pinyno mar Amerika no duogo chieng' wuok tich to poko loso kata poko wacho gimora mora kotudore kod twak madhi mbele mar thicho oko jalupne apisi ber koling kose nitiere kako nyalo gayo weche ba wach mar thicho oko Gashagwa dog bal modh pi kata la poya nono makoro gidog gi los weche gi yo makare nikech nitiere kata jod bura moko mawacho ne mano en gwandruok manitiere sirikal mar Kenya kwanza ma jo Kenya moko konego bed ni donje moko nego bed kata ni chopo kama ithicho oko jalup jaten piny. Erokamano Joyce, nitiere kisungu moma ji luongo ni presidents ane wang'iyoga ni gimoro kano satimore chien ka no konye nang'o to be president no bitiyogo sani. Nitiere time moro chien ka mane wawinjo ni ne wabunge ne dwaro thicho jalup ker oko ma be ker nowuok ma tek mo wach no wabunge mo bedo go piny ma gazette no wacho ni ker okwero wabunge ni weri gi jalupna. Now wasang'eyo nikech ma ok en open secret ni jalup ker nitiere ng'ama seche moko dhoge pusore owacho weche moko mok ber ne piny mariwore kachiel. Yando wacho chien ka ni Kenya is a shareholder mano no winjo no wacho maber ni en weche matimore nini okia weche matimore no dhi wacho Rift Valley were weche ma Murima cha complicated ayogi tutaka kwero jo Murima ne kik dhi Rift Valley making'iyo chik ng'ino wacho ni wan piny achiel to kendo chik wacho ni the president or kata president the presidency en a symbol of unity manyiso ni onego bed ng'ama kowuoyo ka ng'iyo kaka na jaluo tamor ingeni ilo moro nego bede chunya ema winjo ko kuonde mwasome democracy of America ka president wuoyo kata jalupne to speech ne ikawo ga isomo ga political history book itere university som onego bede samora moro ma jalup ker gi ker the president oting'o dhoge to wacho wach moro ma jataita morgo ni yawa kare ma ng'owa ma en ng'ato sama no sadi kore the point what mo wacho Omullo temo wacho kore ingeni nitiere gima kisungu luongo ni the realism ga idealism. Ideal enemy care oko nego donjore weche mag impeachment ni bunge is independent mano koro ideal to kaluwore gi demokrasi maro ma Kenya ka wang'e maler Joyce ni ka ker no wuok to gocho ne bunge achiel to ngiso gi ni ya okadwa wach mar impeachment nikech yo makoro ng'ane okete goni yo makoro wetangulo okete goni korumo to dwoko wa 2027 korumo rumo modhi kama nikech kodhi motiege mokele bunge tede thiche oko mana kaka winjo nonro sawacho koro watemo wacho ni joko sachwanyore awayo degore glak president nigi teko mar duoko gicha piny mar golo impeachment oko chalo gi membo ko dwaro kata ni chal ma gimu nyalo nene mood gima oko dwar alafu kaluwore gi kaka ker no wuoyo weche jalup ker no wuoyo radio station ma Rift Valley kado chien ka eyudo ka chalo gima nitie weche moko mwach mogwandore ma ji osachwanyore koro wang'eyo wan gima wadego wacho sani en ni statement Omullo wacho ber nikech owache as ID mane kako nego timre to the reality en ni chalo gima ker osakwenyore ga gawa koro tichgi to gimomiyo watemo wacho man impeachment ni ber en ni ya kuma koro wacho pesa neni ka ok impeachment odhi through to chak tea together moro gilo moro mane wan go kaka DP to timre nikech kaluwore kaka nanjo ka DP to chalo ng'ama koro ba wach ne jatende ni magi mang'ane ong'eyo magi maker no ng'eyo moloyo to samono wuoyo Rift Valley kendo no wacho na chayo sabedo e sirikal kaluwore gi bunge mano dhi dala ne motimo achira dek mane wanene weche ka koro gima temo wacho ne politically igine marriage Kenya chake sungu luongo la bro giso ni is irretrievably broken down. Okonya chako bedo ma joka chako dage ot ni husband and wife. We wakela ne wakili Wasaga etwako kinyi makawuono. Nitire mago moko kuoma jotelo mag rawere makoro gidwaro ni Ruto bende odhi pacho in case ogol jalupne e apisi kacha mano kokale yore impeachment bende onyalore to wach mar jaten piny lingne bende ngino makare kose nitire kako nyalo donjore wach impeachment ni bo chunge. Erokamano mondo mi impeachment ne chopo kuma intiere ka
adachako ni en gi gweth kata blessing ima kisungu wacho ni blessing of the president. Rais ni e tok gini kendo en e sponsor mar bill to weyawe gi kanyo achak getiende gima mora gi constitution ma wan godo ka ni article 150 article 145 gi standing orders, especially the constitution no konyo Kenya masira mane wan go e previous constitution. A previous constitution rais ne nyalo chunga to replace kata gola ng'ato kopo ni ok owinjre kodi, but katiba masani wan godo to keto threshold kendo hango grounds ma jalup ker kata ker nyalo gol oko ma ok chiwa ni tiwacho ni agol ker oko. Koro mae gimomiyo koro amor sana nikech at least a constitution masani ni waneno ka we are talking about facts, waneno ka we about law kendo we about processes. Na wacho kamotelo ni thicho oko jalup ker kata ker en a political process kendo en legal process. En a political process nikech jok matime gin josiasa gi mamanyo the requisite number mar signatures kendo number mag members manyalo golo oko ker kata jalupne. Kaso kidhi legal aspect to mondo mi uthicho oko ker kata jalupne nyaka those grounds be established. Na somo special notice no aneno grounds moket midwa gol godo deputy president to most of them negin pogruok e paro gi rais. Mago backgrounds motegna diera. Gina wacho ni ngeni pogruok e paro is objective. Kinyalo wacho ni ngato is to wacho ni ok owinj wach. Iluore ni wach mane moko winji. To it's okay subjective ni okay objective ni tiere wach moningo winji kata nikech luore kaka utimru na du winjoru. Kingiyo ngata chiel kuom jogo wacho tribalism. Nikech Rigathi Gachagua wacho ni jomrima sirikal ni mag shareholders to ngata chiel kuom gi to timo tribalism no. Nikech kingiyo cabinet mano bedo dissolve jo Mount Kenya di mano yer kanyo, jo Mount Kenya nengen, jo Rift Valley di mano yer kanyo, kata kingiyo kata ministry mar energy, who is the appointing authority? The appointing authority and president. Koro ngata chiel wacho tribalism kaka Rigathi wacho no to ngata chiel to time ineno. Aya chakingia ne weche mag ni obago naneno another ground man okel kai ni rais deputy president ntiere kaka okodhire ratiro gi policies ma executive kalo nikech oningo gi work as a team, is a member of the executive. Ne aneno ka gikuot weche machalo kaka Nairobi River manigolo ji Nairobi River to deputy president no wuok tung mosuo wadoga ne chien kacha weche nkech ilonga ni rwathi pimo gi nyawadgi Ruto rais masani nyocha en deputy president nitiere policies moko manoko yiere go last time mane cabinet okalo. Inyalo wacho kata weche mag pidho yien mauka, inyalo paro kata weche mag BBI, negin weche mang'eny, weche mag ni kikwa ugo siasa sani wakunga dhi mbele gi sirikal. Neno ka president no wacho to last time noko timo nade noko luogi. Ang'o makoro Rigathi Gachagua timo matek man William Ruto noko timo momiyo sani thiche oko. Koro king'iye this is just political, ochalo keny moro ma ka achwanyore kod jaoda tatiyo gi nyithinda mar timinade mar golo babagi kata golo mingi. To wach maduong' makora chaka neno ka ni parliament marwa is still not independent. Nikech king'iyo kata grounds ka and I'm very objective and adwa ng'iyo nikech ok ni ohero Rigathi Gachagua but adwa ng'iyo president kopo ni this impeachment motion or the through it means ni the grounds kata threshold mar golo deputy president or duok piny kabisa mamano will be just trying to settle political scores. Angomi wacho kamano National Assembly members gi emano tigo mano gibedo whip magikadho finance bill mano kelo koko jo piny nok dwar Rigathi Gachagua no wacho wachne sani the same members of parliament bende ka rais oling thi to nigi wacho ni rais olinga nigi timo gini kendgi. No way. Looking at it legally, looking at it from a political point of view,
this is just a matter of the differences between the president and the deputy president, and the National Assembly are whipping this thing. Gitemo kelo gima price dwaro mondo dhi kocha. Gima duong' madwa nyisi Joyce, gima wang'iyo sani ni politics ma Kenya en ethnicized. And politics ma Kenya egine doka jo Luo riwore mondo gidonje sirikal, jo Masawa riwore mondo donje sirikal, jo Rift Valley riwore mondo donje sirikal. Kopo ni rais ne wacho weche mag shareholders ani oonge, tang'o miyo Kipchumba Oscar Sudi nyo tweet nyoro nyo ndiko e mbui ne nyoro ni replacement mar Rigathi Gachagua dhi amana Masawa. It's still the same thing. Dak koro negi wach ni replacement mar dhi ya Nyanza kata Suba kuma yae. Ang'o miyo it means nia shareholders ni pod nitiere ka en mani ng'at achiel dwani owache to ng'at achiel to time. Omullo juna ng'eni nitiere wach baile kata kamano bende paro ni pod ginyalo kware ng'wono kochopo kuma ochopene nikech kata odiochieng' manyoro ne waloso kod ja od bura mano ma Mumias East mano Peter Salasia mano wacho ni mago gwandruok manitiere Kenya Kwanza kata kamano moko kuom jotelo ma ok nochuo kokgi kata ok nosiro wach mar thicho oko Gachagua ne giwacho ni ber ka imiyo gi thuolo mar mondo mi gikware ng'wono kaachiel gi gimidwa medo. Mokwongo kapok aduoki nitie gik ma nyaka correct, nitie gima yie gi wakili, nitie gima tamora kode. Ma is a political process and a legal process. Ma ok pogruok paro opogore gi grounds man gi legal basis. Nikech katiba article 150 wacho maber, ing'eni nitie article 145 macho kaka impeachment of president, article 150 wacho maber ni gimiluongo ni gross misconduct. To gi laws ma ka ng'ato ketho man national gi international law. To ka jogi kano ting'o muma nowacho ni gibiro protect the constitution, gibiro preserve kendo gibiro ng'iye maber. To ma in gi deputy president ma en kochiew gokinyi to en madhira. Kogi godhiambo en Nyeri. Kogi godiochieng' ochamo lunch Kiambu. Kogik Sunday en Madhioya. Kowuok modhi mabor ahinya en Meru. Onge chieng' mosedhi kata Kisii, modhi e church Kisii nodhi lemo. Onge chieng' mosedhi kata Homa Bay, modhi Karachuonyo, en e church. Kodhi Nyanza to oluwo mana ker. To gik mowacho gin gik moko mok kel gimiluongo ni national unity. Okel gimiluongo ni cohesion. Mowacho ni unity ma president emo preach. Mineno kelo nyaka broad based government. En tije en pogo jo Kenya. To mano king'iyo gima chalo kamano, mano en gima opogore gi katiba ma wan go e Kenya ka. Namba 2, ma en deputy president. Ma sama nitie crisis e government, ma ker owuok oko, ma ker dwa mana ywak nikech jopiny osewang'o nyaka parliament. Jopiny koro wigi dung'iro. To ker golo habari ma koro ineno ka Musalia ni kode kama MPs ni kode itemo oye ni koro wuo gi jopiny moyie wuo gi jopiny to jalupne eto koro dhi kelo flag mar East Africa kendo mar Kenya ka embo yawo dhoot en gi microphone madongo dongo ka embo golo taarifa ker golo sani en ogolo bang' dakika 5 ing'eyo nitie gima iluongo ni leadership, nitie gima iluongo ni insubordination. Ing'eyo nitie gimoro ma nyaka irespect gima jatendi wacho. Ma en deputy president ma en nochako gore gi jo Kenya Kwanza. Ing'eni chalo ka ng'amo okendo in gi dhako to un go weteu gi mondgi une kaka dalau. In itemo kelo riwruok e dala to en ng'ama wuok ma ji gore dala kama in kaka wuon dala ng'at monego bed ni kelo riwruok. Koro tiji bedo matek, onge gima inyalo kelo. Koro ker dwani mondo oket agenda mare mar Kenya Kwanza e mesa mondo jopiny one kaka projects gitimore. Lakini ker mare, deputy mare en oketho gigi te. Kose di central to wacho ni un makoro gwa gogu, un makoro ng'ok ne jopiny, usechiemo useyieng', wan koro mond Kenya. Ing'eyo nitie gik moko ma nyaka wang'e. To mogik kendo ma nyaka wakili ng'e nikech otemo wacho no ng'iyo grounds go ni grounds gen pogruok. Onge kaka ng'ato achiel mano kano en interview to wacho ni wealth mare en 800 million. To bang' igni 2 osenye hotel madhi ma beach en gi sani hotel go cost gimoro ma 5.2 billion. Ma in fact mano joko undervalue gi. Koro ing'eni magi
in process mag tendering processes mag go hala money laundering mago gikma sheria oyiego koro onge ka pogruok ni ng'ato tingati ng'ato cham nyanje ng'ato tingati msike to muma wacho ni ka lweti ni man gi shida ng'ade wan oyie nikech okinya pogo ni gima dhaw mane Ruto gore go gi Uhuru Kenyatta macho Ruto no ling maber kendo girwako ta achiel ma igni abich rumo to kane chako goruok Ruto nosego calculation wacho ni nyiene dhi retire koro igni abich gi ok en tich mayot nyako mani kura to ng'ani pok watiko kata ma igni adek tete en ma en ambitious en ma en mosewuok oko meno dwa kata mana nego ker mondo bed president koro ing'eyo wan wathiche oko mokwongo sani mago to nitie to wan wada thiche oko chon mondo koro siasa chakre achaka ka en gi teko mar dhi chako siasa wan onge shida nikech wambe watemo ng'iyo ni Kenya en mar ji te ok en mar Mount Kenya ka en Mount Kenya ni koro ni odwa terogi e bugo otergi tere bugo gimbe gibedo opposition wan onge shida jo Kenya mamoko biro go kura wambo dong ng'iyo ni ka en gi thoche ka en gi pesa ka en gi gimoluongo ni wiye witho ne odwa bedo gi power mar laro ker wayiene lakini kama koro chope ni an anyalo nyisi adier kendo kuma bedeni winjo ka wakili wacho ni nitie Oscar Sudi gi Murkomen wacho ni gino nyaka dhi central ok en gima nyaka ocho ni nyaka dhi central wan gima dwaro en gima iluongo ni stability ng'amo nyise kako ranyise sani wakili what if Ruto keto Musalia nikech ananya nyisi line up Musalia itie scenarios Musalia nyalo bedo deputy Kindiki bedo prime cabinet secretary Kimani Chungo wada keto security Ndini Nyoro waketo leader of majority ntie shida kanyo okocho ni nyaka jidhi mago gin weche ma useparo kose gin mana kaka pare kaka ja siasa kaka ja non siasa yena en wakila na non siasa to ngamo nyisi what if ko kawa nyang'nyo keto deputy ntie shida onge sani ok wanyalo wacho ni ati ni koro wada kelo kabila moro nyaka wacho no keto joka nikech kwa sani wacho no wada keto kabila moro sani to joka ok bigo kura ok gibigo lo nyecha to koro nyanya kwa tu mariek koro kagi sit ticho nyecha oko koro wada bede mesa ko wabo pango ngamo dhi bedo deputy lakini gimoro ni jidhiri wore ni koro ntie gi reconciliation onge reconciliation nikech nyecha en osewuok ene sama koro wamiye reconciliation ni giwuo nikech nosemiye second chance Ruto nosemiye second chance to ma en ngamo osewuok oko ma en oseriwore gi iluongo ni Mount Kenya mafia joma nigi pesa jo mosebedo ka pingo Ruto ma gin gidwa ni mondo Ruto ogore piny koro en sani kwa miye ni koro waduok ni ji obede mesa ni ji wuoyo en koro wamiye opportunity mar dhi kendo go siasa nikech en osewuok oko koro ka ng'ato osewuok oko mo declare ni en wach kanisa uno okodwa sa mu usono osedhi oko kucho mo join kanisa machielo uwe ulemo na lema unyisa ni anodhi adhi mbele gi tich motimono Nyafuanga imbe nangeni ntiere wach maili Omullo Junior ingena nene kako wuoyo wage Brian meke en ingena nyalo ringa kodu ukalo aura fine gima wakili Peter ne wacho owacho tenu maber kabisa ndalo moko ne oluongo political process moro Somalia as consultant to president makono wacho ni we water election ndalo matin nikech wan gi weche mag instability Somalia ka to akwero gi ni gimene ne timone ng'ato dhi time mbele koro ka ng'ato time mbele president mi jo wacho ni onego bed wambe wana gi seche moko ka deputy president wuoyo Kenya ka to wanene to wambe litnwaga wacho ni hapana ma ok sign of unity doge wuoyo gi character ne kik ma kisungu luongo ni people skills nyiso ni kaki relate gi ji kata kaki i relate gi osiepeni yudo ka naneno ka joma tiyo kode machalo broga kaka itube gi ni wacho ni chieng' moro no wacho no ndik publicly ni dwago ken Sagana State Lodge magi public koro yudo ka tabia ne toke ber ahinya nitiere weche moko matindo tindo mok signs of national unity ka eneno ni gima koro timore mana kaka wakili bo wacho ni ya deputy president timo gini manifest yani wacho gi dhoge gima ker to manifest e tim ker ngeno huo ker timo na president mo wacho sani ni ya wa yie go ni chiko yie ne piny mar Kenya ka mondo ji vote mogol deputy president mana dieri wa assume ni ya ni gini kero ko influence odhoro wange gima dibende mana dieri lakini wakete threshold moro maku gole gi grounds gi ti wacho ni by the way grounds gi achieve tech kwa gole sane
kidi do ka chunya ge to ne wacho ni oko chal ngama kedo national unity ne go gole ko gole sani to create presidency go to president ko chalo law madaka ko kile wacho mongi so ne ku keto kindiki to ko kindiki en misumbini wa bunge dogne gimanya watim ka okitimo gimoro dwaro ticha kitichioko mangiso ni koro chia kata ma security of 10 amoro ma deputy president bedo gocha koro di bedo ko tana bedo ko gena point ma very clear ni ya gima deputy timo ma yego e gima be ker masale no timo ne mana Uhuru Kenyatta ena ni deputy timegi of the full blast ahinya koro yudo ka deputy president ne timeni ya choncha owuok no the launch project mar sirikal to no wacho language mar sirikal to no tiyo gi miluongo ni popularity koro no miyo dio donjiji ni otiyo on behalf of government lakini nuonge no go siasa deputy masani en owuok to gi weche mag murima gi to gi weche mag wacho ni ngato kik de murima ngato kik mul koro ngene kaka winjo Omullo wache maber ni ko chiyo to en Mathioya ko chiyo to en Muranga kango chiyo to en kanye kelo weche mag ginene piny ana saleng ni ke atimo public policy articulation of public policy moro maler mi koro deputy wanyalo wacho ni koro jio bedo ni baba koro wache gimoro mondo ayud key point onge ene koro yudo ko ochendo number 2 Kenya ka is a political process gimoro ma dembele is a political process masamigo siasa ni samora mbora ngendi deputy president ja siasa embonga madano pang siasa na we keto wagishida Kenya ka no nengo bende ko Omullo wacho opange siasa ne chieng'oro buru wacho oburu dinga ni gimomiyo wan ero wandai ni wandai nyalo somo gima ker dwaro to wacho gima ker not ker migosi Raila bolo dinga to wacho gima Raila wacho gima Raila dwaro koko wachne ke jalup ker to ki antagonist ker iwacho ni to ker ne dwaro ngo koro kata gima rach ma ker dwaro no eme wacha nikech ing'eni koki wacho to dikelo shida ka where we are right now en ni wachomo gimiluongo ni impeachment wane wakwayo chikuye wa establish grounds moko motegno mondo jurisprudence kata na methods kata precedents mwakelo obed precedents makwa keto jalup ker ten jalup ker moro manyalo bedo gi chia no dhi timo maber now sama koro wadwa kele sani mashida ni wuok ingen jalup ker moro mokel Kenya koro bedo msumba wa bunge kendo msumba rais dikech ko biro ti penjenia donge gima ne otimore na ngama nika ingeni keto gindiko the question ne akindiki kombe kaona ne an maranga no ken maringa mana nika ni gosri gade ga choka to bi ng'eyo gima dhi mbele gimo mi wuok polarization mi jo klajo wacho ka ne klajo wacho polarization an kaka an Wycliffe to ne racha nikech kosa techo rigadi sani tingen wachaka 2027 kinyi gukinyi nikech ng'ache ngene ben ja siasa ta ben gi teko na kien koro en na Rift Valley koro mondo mi ker be counter go ne na central mondo mi ker counter go central ker be nyaka ket joge on the ground nikech kibedo ni un development tena go siasa ngeno dilo oko koro what they donje political process moro o campaign mu Kenya ka ni mai kama na madi mio shida kaka to diketo maendeleo bedo maonge Kenya ka koro mago and issues momako wakaka jope but from point of view kipeja tapenyo ni kichuru ker uwogoko but ketu ground moro minyal tigo as a precedence in future makidwa keta jalup ker kaka an Wycliffe by the way anyalo ka komne nikech nitie security of Kenya mane kaka parone koti bende nitiere kaka inyalo thichgi oko gi duto kaka ji osebedo ka lieko ni aya koro idwa thich jalup jatend piny Kenya dong no yiergi as a package kinde yiero mar higa mar 2022 gidhi oko gi duto to parni bende nitiere censure motion mano chwal e nyim Senate ma oyango mar mondo mi ong'i kit kaka jatend piny Kenya William Ruto ne osebedo ka tie pacho kae wakili erokamano ng'ato maro timo msalape nitiere grounds mar golo rais nitiere grounds mar golo deputy mare koro ka rais odhi ataro mar katiba kaka article 150 owacho to wadhi article 145 mar constitution to walu ratiro no nyaka gol oko rais one gima no wacho mokwongo ni ng'iyo gross misconduct ing'iyo ka ng'ani odhi ataro kod chik mag Kenya kata mag international ing'iyo so many other things but then kaso chakwadok e weche mag National Assembly to koyese ya National Assembly to the Senate
koro gini en individual ng'ato ka ng'ato kendo deputy governor igolo kata governor igolo to deputy dongcha mane kaka bende mar kerni bende ntiere adwa dok ma grounds for example grounds mano bedo raised ayie godo mulo ni ntiere grounds moko ma hold water but most of the grounds gin political grounds na example maduong kuom grounds ma adwa mondo timnegi uchunguzi nikech sheria ka iwacho ga ni ng'ama kelo case nyaka prove he who alleges must prove to naneno ka mbunge mane okelo special motion ni nowacho ni nitiere affidavits ma obro kelo nitiere documents ma obro chwalo tingeni documents gi benya kwa ng'ie gi threshold mar evidence act ni no gibedo obtained nade to gichopo ka nade koro gima duong' mana neno special motion ni en corruption and money laundering na neno kampuni mang'eny ma obedo associated kod Rigathi Gachagua kachiel kod nyithinde na neno the kind of wealth ma Rigathi Gachagua ose bedo godo chakre no bed deputy president nyaka sani koro wabro ng'iyane explanation nikech kwa ng'iyo fair administrative action ntiere law ma wacho ni ng'ata modonjne nyaka imiye nafas mar jitetea nyaka wach ni ne in gi siling 2 to sani koro in gi siling 10 siling 8 gi oya kanye na winjo ka Rigathi Gachagua incho selieko ni pesa negi nen kod pesa ya chon makata ndalo mane ogilaro wach mar kirni mar 2022 ni pesa neno mak kumoro to ka pesa negi no maki kane gi sayudo kom pesa gine notimore nade noduoki nyocha beni neno ka Kithure Kindiki notimne vetting mokuongo to pesa manengo no medore to kano penye ni pesa nigi to no yakanye no wacho niya jok moko ne nigi gopa nikech ne en wakili jok moko ne nigi gopa to ne gitimo nade ne gichula koro ka Rigathi Gachagua be nyalo biro nyise ni ntiere hotel moro ming'iewo to wang'iyo ni pesa ni oyakanye to nyalo explain nikech embe obro bedo gi legal counsel wabro winjo chieng' tarik 8 ma wacho ibro mi Rigathi Gachagua time mondo protect himself koro egina wacho ni grounds gi nyaka wang'igi in an angle moro manyalo meet the threshold mar the constitution gimoro mana chaka neno e grounds go mabe koro mana nadwa seyo ni it's a political corruption cut I'm fighting mako bedo proved to let Rigathi Gachagua go home to bende penjo madwa penjo mulo and everyone ni jogi no fwenyo ni Rigathi Gachagua oseyudo maligi within this 1 month nikech Rigathi Gachagua kani bendo be deputy president nengi cases e court William Ruto rais nong'eyo ni nigi cases e court jo Kenya Kwanza nong'eyo ni nigi cases e court ji nong'eyo ni nigi corruption kata weche mane wadgi ndalo mane wadgi en governor to pod ne gitimo nade ne giyiere namba 2 ne ging'eyo ng'ama Rigathi Gachagua ne en combative nature mare in fact gimomiyo jatend piny noyiero Rigathi Gachagua ne nikech combative mare ne nyalo romore gi mar Uhuru Kenyatta emomiyo anyiso ga ji ni siasa ka onge friendship gima ntiere siasa ka en comradeship ingenia wariwore go mulo nikech wachayo ng'ato ok ni wahero ng'ato wachayo ng'ato maka ng'ato mwachayo no wach ni oserumo to wachwa no bedo rumo koro wadoke default setting mode mane gimotimore ne Ruto kod Gachagua ni gima noriwo gi nok en ideology gima noriwo gi nok gen kata parachiel gima noriwo gi ni Rigathi Gachagua ne nigi teko kod nguvu kendo nong'eyo Uhuru Kenyatta nikech nosetiyone koro ne benyalo chwale to tichne koro oserumo koro ithiche oko koro nikech for example king'iyo sani ground money wacho ni article 160 sub article 1 ni ochayo do which is very open nikech ndalo moko ne do golo paro ni million 200 mondo bed forfeited nikech ne gin proceeds of crime mano is a ground of course nikech court nosetimo nade no wacho kamano to kane odonje telo Rigathi Gachagua no wacho nade Rigathi Gachagua no siamo wang judge kabisa to ng'iane 2017 kane Supreme Court ogolo ruling mar judgment margi ng'ama no siamo judge nen William Ruto achielni kendo ne gin Uhuru Kenyatta achielni koro ok nigi ok timre ok nigi gi poko timore which is very bad but
the timing momikelo negi mnyisi ni it is just political nikech kanel corruption ne Rigathi Gachagua chakubedo corruption from 20 even before 2022 to nyore ka kono timradi okel gigi koro let's be very objective kiko so sana siasa hii kandi kecha of course siasa to ntiere but let us be objective mondo kata kwa golo ngato to grounds mwa golo ngato ngat ma next madonjo office no okobluor kasto okobmio president bende powers moko mar the ataro code constitution nikech katiba wacho article 2 ni everyone is subject to the constitution onge ngama duong ne constitution koro ngata koro kaka gitero Gachagua dala ni abro ngia ne ka bende rais bende gibro ngia ne weche ne gik mane luore kaka be ginyalo tero motion mar impeachment no to wabro dhia circle to wabro tieka kuma wantiere no ang'eno nego beni time yo makare maonge weche mag siasa nego beni ng'iyo grounds go e yo maber ma onge dewa kata kamano yiena mar mondo mi wakaw yo madundo mondi e ka waduog wadhi mbele ko twak marwa kik dhi mabor. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Zishinda mamilioni. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusini, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Wasaga. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea.
nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by PCLB license number 428. Gimomiyo an naketo simbno kanyo, nadwa ni winj gimoro amora, giiti kendi, odiochieng' ma kiny Rajvir dhi ketho ngimane kende. Kinyalo yie, to an abro dhi wacho ni seher gimoro amora. Dawe ni kill. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kar gi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kotwak marwa e chenro mar Upinyo Kinyi makawuono. Kapok wadhi mbele, yiena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. Ote makamago wabobedo ka wasomogi achiel kachiel, wawinja ne pachi kamoro amora ma intiere okinyi makawuono. Ote mokwongo kanyo mano mar Honorable Hon Byron Akir, wacho ni watching live from Mombasa, and greetings to you Joyce Odur and to all our visitors in the studio. To me, I keep asking myself these questions. Okay, toka anyo penjo mokwongo. When the DP Gachagua is impeached, how will the president be in his office without his DP's help? Marariyo, penjo kanyo ni, and how will the president himself find another DP to replace Gachagua's office? Is it through election of people or parliament? And will it be according to the interest of people? Those are my questions and I will be happy if they are answered. Penjo makamago abedo ka waduoko achiel kachiel. Ote machielo Maruth Nyathi Ochieng' wacho ni jogo richo te kik wawuondre uru, ka igologi to kara gidhi te. Ruto pondo tok Raila mondo onere ng'ama ber, en ema osponsor wach thicho Gachagua oko. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng'. Ong'isa ni penjna Omullo ni sani eka gineno ni Gachagua rach. Bwana ni ne rach from the word go. Kata kaka ne uwuoyo kotimo campaign. Sisi tulimwonea 18. I'm wondering what has changed. The way Omullo Jr. used to defend and praise Gachagua, ayie ni weche lokore. An kiny adhi kwedo thicho no. Penjna okil ni kiny idhi chok pach jopiny. Odhi mbele. Pono ni percentage maduong' mar jopiny okwedo parono. What will be the way forward? Aluwo twak ka an umoja enako. Achako di Omullo Jr. Kotudore kod pach Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ne kinde mokalo mbele nusiro Gachagua. Sani koro tango loko kodwa Gachagua. Ayie kode nikech ing'ene kana ochako government intention wana ber. Kata kano rach iwacho ni ing'iyo kit ng'ato, lakini ka ng'ato rach to korach seche te. Kokoro rach seche te to rach ahinya. To koro kokoro dhi okang' moewo ka rach necha to koro wathicha oko. Nambaria neno ka japenjo moro penjo ni to ko othich ga rigiji Gachagua to ere kaka Ruto bro timo maonge. Katiba wacho ni kopo ni rigiji othich oko, ing'eni rigiji nigi right mare ma dhi e court. Ma kopo ni gigo te otiek te mothicha oko to nyiso ni ker nyaka many ng'at makonye bang' ndalo 14, I think. Mano sheria mantie. Kose nominate ng'ate bang' ndalo 14 titere bunge, to jo bunge ma koro dhi puodhe
kaka mondo bed ke deputy mar president ke chiero deputy en power momi ker en manyako ye deputy ne koro gimimi puodhe parliament nikech parliament en representative of the people ingeni gino yiere gi jopiny koro gin gitingo taya mar jopiny koro onge shida mantie kanyo to nitie gima adwoko matin nikech awinjo ka okilne temo luongo wach kindiki ng'ene en wakili to wakilo ng'e maber nitie gima iluongo ni advocate privilege ing'eni wakinde gino yiene gi pando pesa gin giyiene gi kano pesa nikech giwacho ni mano client mani koro rigiji ok en okil rigiji en jabiashara to koro kata nicho duok na $200,000 cha kimedo gi pesa ne mosechule higni 2 ok nyal romo kata mana 533 million mano nyiewo go hotel achiel koro eto tinga msalabe onge gimoro ka ni nitie weche ma ayie kode weche mag wach judges ko mago to political lakini ngene grounds gi ibro ng'igi one by one moko oginane ochope threshold madwarore ibro thi choko gima kendo timore ni e Kenya ka ker no yier gi jopiny to kendo nyaka ing'e gimoro ni sheria otamo nitie gimiluongo ni president cannot be held criminally liable president ok nyal bedo tere court sama pod en e telo chieng' ma koro sewe bedo ker cha koro kanti ng'ama dwa keto gimoro ni criminal case madwa tero ker ni otimo makosa kama to yiene lakini sama pod en e kom kama ok nya tere court lakini grounds mobedo laid under article 150 ka kondike no to mago to jopiny ng'ata nyalo initiate process mar impeachment but sani kan kech wachri gi jie mosechakore kama koro nyaka jopiny beda mokwe mondo giriti koro sama ji dhigo signature nikech ing'eni king'iyo impeachment mosetimore mag governor gi deputy governor gisedhiga e court ka giwacho ni nokotim public participation to public participation en important nikech katiba dwaro ni mondo gimoro amora nyaka tim public participation koro public participation ema koro dhi time constituency ka constituency to ji dhi keto kogi nikech idhi winj pach jopiny to pach jopiny ka be en siasa nikech edha idhi kendi kata ntinga madhi mobilize koro japiny ok bineni ni ma japiny mar wakili ma japiny mar Omullo ma japiny mar gin en jopiny koro ji madhi kacha maboro keto koggi wacho ni wan koro wayien mondo thich oko rigiji magi gik miwacho ni public participation to mani kaka dhi collect gi maber tiburo ter gi kucho to nyecha en koro an nyise ni gimoro 2 weeks yani duweni wasetero rigiji oko adwa dhi wach machielo mana kumikele kanyo wach marakao pach jopiny kotudore koda thicho oko ya PC bado jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wakili Peter Wasaga kano waketo kiny makonyo winjo kanyo ka Ruth Nyathi Ochieng'o penjo maliwa ahinya ni kapo ni jopiny odagi kosekao pach jopiny to moko modhi kanya to wacho ni I do not support ni ginok gisiro wach mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua what next wang'e ni jod bura to nosepuodho kata kamane ikao pach jopiny kalore ni mane gima katibo yango ni nyaka kao pach jopiny kendo kalure kod lemo mag Gachagua makipacho kae nyaka kao pach jopiny kapok othiche oko erokamano ahinya ing'eni kisomo katiba wanyalo nyiso tekowa sovereignty ni kuomwa jopiny to tekowa ni wanyalo time directly ma iluongo ni wach mag public participation ni wanyalo time indirectly by electing our members mondo they represent wa koro kopo ni wach maduong' kaka ma owuok expect ni wajumbe gi odog ne jopiny mondo nyisgi ni wadwaro thicho oko jalup ker mano yier kod ker gi kura mang'eny moyombo jo opposition mobedo president Kechima is not just a leader mar Mount Kenya, a leader mar Nairobi, and leader mar Kenya. Kenda neno ka gazette no setim public participation ma Homa Bay County, Josuba South, Josuba North, Jokarachuonyo, Dibro Romo Homa Bay Stadium, mondo gitim public participation. Kor public participation udu ka wach kumji. Kuka wach kumji to wach no emudu udu tero e parliament. Koro wach muka kumji no nyalo nyiso mae ote mono tero to mae duoko. Koro mano be nyalo miyo jok mane support this motion lok pachgi e wachno. But kaka Omullo wacho mabiro abro yie kode ni public participation in Kenya ena constitution. Ena wach mantiere longo ni constitution without constitutionalism.
nikech kata thoth gik mine nitero ga e court gine weche mag public participation nikech kata king article 10 it is one of the values of national principal values of national of governance mani article 10 patin nyaka time lakini the modalities kaka time poko hang sana gi chik mora mora emomiyo ineno ka pile pile jiringe court ni there was no public participation weche mag shani ineno ka jino ringe court there was no public participation weche mag housing levy ineno ka kia mtana no ringe court ni tiere public ne onge public participation kech seche moko public participation ne nyalo tim to jok ma otime gin jok ma nochul pesa koya Sindo koya Gingo koya Gwasi koya Mombasa kuondete mokel mana gi jok mane bendo otibarade ogo signature mondo motion odhi mbele ka gibiro to gigoyo mana signature imiyo gi mana allowance moko pa diem to gidhi to gimetero kocha ni jopiny otibarade oyiego koro mano should not be mano is just there for legally nikech the implementation osebedo very poor especially on the political class kadok kuma penjo mane ng'ato penjo mabende no seduoki article 149 of the constitution omiyo rais teko mar nominate deputy president kopo ni motion ni odhi through nikech ng'eni motion ni bende oken gima kaka oken chip kaka jipare no nikech kwase e national assembly eko chako lwenye senate kaka no gima timore ne governor chaka county assembly osegolo governor itere senate to mondo weche gi obed hard koro mane gimi bro time e the senate to senate ka be 2/3 nyaka timore nade nyaka kale koro bende wabro ng'ia ne the public participation in that aspect be mondo wang'ini ang'o ma no tim ang'o ma noko tim mwachopo ka to chutho gimwadwa mondo rangi ni katiba olu kaka article 150 wacho katiba olu kaka public participation dwaro katiba olu mondo ng'ini grounds mokel kuom deputy president mondo miogolego olu maber mondo kik wabeda gi gimoro ni watimo gimoro kawuono mar convenience ng'at manie telo kasto kiny ka jogi osewuok to wachako loko chik gima mogik mada wacho ni Joyce ma Omullo ni sirikal na joko wacho ni sirikal ado nyise gimoro achiel Orengo beno wacho ni government is transient mateni osiep ni kawuono nyalo bedo jasiki makiny ma ok nyal paro ng'at ma jasiki kawuono nyalo bedo osiep ni mangita gi del koro miyo sasa mo loso chik los chik king'eyo ni kiny inyalo bedo ka ine machik no tiyo kuomi Cleophas Malala ndalo mane gine UDA ne giwacho niya gibiro deal kod jok ma andamana gik ma gipango ne giwacho ni gik ma pango ne jok ma andamana Nyasaye mong'eyo to kawuono Cleophas Malala achiel eman oko kocha manogo gi osiep na lende UDA headquarter Cleophas achiel no emanyo ringe court ma court otamore mie interim orders Cleophas achiel no emasani ni gi deputy president ma wakia gi minyalo timne mbele kocha koro sheria mora miloso kikilose kaka intiere sani lose king'iyo kiny kata koro impeachment ni kik wadhi no dhi timo impeachment ni nikech kawuono en Rigathi Gachagua ng'iyane ka kinyen John Mbadi moro makoni dwa thich oko ka grounds gi ji obedo mobilized bendo nyalo bedo mamor mondo John Mbadi ogol oko ne grounds machal kod magi Wycliffe Nyafuanga kata bedo ni wang'eyo ni kawo pach jopiny en chenro manyalo bedo kata compromise ichulo jomoko mar mondo mi odhi okawo pachgi kacha kata kamano japiny onego bed ni ng'eyo ang'o adiera e kinde ma koro nitiere mana japiny ma en ong'ado bura ni wadhi kacha mar mondo mi okawo pacha kotudore kod wachni mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma seche moko onge ng'ama ong'ise ni wuoge odi dhiyo adhi miyi gimoro Erokamano Joyce kendo chik to dwaro public participation ni lombo dho jopiny e weche ma luwore gi telo mar piny gi kaka piny mar Kenya ka mondo gol opinion mare mondo opinion no koseket together to ng'ini to wach mowache parliament ni be jopiny otimo nade be jopiny oyiego now mane kako bende time public koro nego bende tidhi kinyisi ni in the matter neno kondike gazette kan in the matter of the public in the removal from office kata golo a piece jalup ker Rigathi Gachagua koro shida mane kajwa ka en achiel mineno wachno to wacha nitiere philosopher moro ni luongo ni Plato nondiko
dialogue mo miluongo discourse no wacho gimono kisunga di explain ni societies will continue to be plagued by problems until philosophers become kings or kings become philosophers no wabiro bedo gi shida society manyaka no yier ng'at moro manigi rieko kan ewiye kata ng'amu sayiero manie tich obed ng'ama riek Kenya ka sani pok wadwa kawo opinion kata public participation in Homa Bay gwengwa anyalo predict gima joma bede wacho anyalo predict kaka de wache opinion unini public participation of Migori in the removal from office mar jatelo Gachagua gimi de wach Migori anyalo predict kaka jo Migori de answer ko sani de kawo opinion Paul Mathira kuma deputy president wuoke public participation majo Mathira gi opinion margi anyalo predict mana momiyo wacho ni ya as long as siasa ma Kenya ka poko bedo sanitize kaka Lumumba wache to gigi gina we are chasing after our own tail Nairobi kaka njiodhi aneno ko dikene ne Bomas ka samudi oket je Bomas KICC KICC idi goya ndere timi ojini kana what is your opinion nikech gini is a political process ke timo nondo wanyalo duogo ka sagoye anyalo assure ini kamora mora ma public opinion indicate gi feedback anyalo predict sani nikech the issue about broad based government man oket sani ni kamora chiel kende central no minya wacho ni maybe opinion opogore lakini ne central no mano luongo ni central province chon bede yiro nikech nitiere gwandruok gi mani chungwa ndini nyoro weche mang'eny e yoro ide ka sama gini the team influence the bedo the point ni ya the moment mas siasa osakaw dimension mora Kenya ka wanyalo predict kuma be public participation and tiyo gi jo piny sani as a flower girl unfortunately nikech ndalo moko ne akete ka mono bile no wach mar constitution cha to jok moko wacho ni an Raila ko somo to ka somo magi are not new things now na timo gimoro nitie topic moro ne moro kana na university luongo ni luongo ni political theory wacho ni ya electoral democracy man what metime piny mangimani and obere two things obere number one can the public kata jogo kura nigi capacity mar choose the right decision and number two they are willing Kenya ka wan kabila oge chieng' moro manyalo wuok kan Onyango kan Wycliffe ma gi achung' Nyeri ma explain ideology na gi chama mar ODM ma gi yera ndalo moko no wach chon ni kan no wacho ni kata chung' wuok kanye settle ne tie constituency moro to gi yera that is the nature of politics mane gi mawan but gima be moro achiel kata ben pod wan gi trouble weche mag jensi oketo ni nitiere dok chako wuok e jo piny mos oko bi wuok dichiel lakini chako wuok mos nikech sani koro wan e process moro ma gimi de time onge gima biro time be onge but wakwayo jo piny ni sabumi public participation mo bi opportunity no dio nikech issue mabe nitie Kenya ka joma dhi e onge unless gibedo mobile baka kiwinje di page cha ni koro ng'ato wuoka e uso mende e paya ma Omabei no wuoko dhi e public participation ni dware ko ku mobilize ji manitiere wach moro ma chae moro wuoke to ke yudo ji apart tem winjo issue man Kenya ka to ka abedo mobilize mondo dhi e public participation mangiso ni I have an interest issues gi ma pod mako kaka jo piny Kenya ka koro ka wabunge oamua ni impeach Gachagua kaka Omullo wacho to gi riembe wan koro ywak ma wan kaka jo siasa kata jok ma ohero chik ni to the presidents mane mochiwo Kenya ka where are we going from here kaka katiba ne waneno ni was the most progressive katiba manyalo konyo wa mondo wawere gi roadside declaration to ka chik ni ochako bedo violated sani to ber to awakilo wache sani to Omullo gini bro Omullo na gwa jo ka support Gachagua chirka ka gini Brian ka sani to ber mondo winji wache no to rengo no wacho ni first of all power is transient number two government is its own kiny bich gukinyi tiyudo ka ng'ama no dwaro nu keto mbadi koro ni ajalup ker tiwinje ka koro mbadi no koro de wacho ni en koro ang'owa ni en koro ji ok dware ni mbadi kia ni wang'e tek to we are back to the default we were bid jo machua sa country impeachment odhi mbele lakini kwa bedo excited ahinya nti gimida medo wadong gi dakika abiriyo kendo twatiyo an gima nyalo assure ni MPs mano sign impeachment motion gin ji 290 gachiel magi signature madhi e parliament
signature public participation itimo gi MPs. Onge committee matimo public participation. Onge institution maditimo public MPs maditimo public participation. Jo madhi e public participation gime jo milongo ni they are politically active. Gin jo chama, jo ODM, jo UDA. Onge ng'at mana madhuo ka ne dhi go ka public participation. Public participation ka en gi lo ni form 34A. Ochalo ga ndalo mane i sign signatures moko mag ma referendum ka. Niwinjo ni signature moko nitie signature mane gi dhiang', moko nigi gwen. Ma jogi kose kawo public itero gi e bunge. Onge ko dhi tergi. Gibo tima na kod nikech to justify ni ne gitimo public participation. Kora na nyisi kendo awacho ni kendo ka an gi confidence ni public signatures idhi tim kendo idhi kawo opinion mag jopiny to rigiji dhi thi choko. Awinjo ka Wycliffe wacho ni napako rigiji. An napako awuoyo Kenya Kwanza. Policy ma Kenya onge kama se pake rigiji. Kechan rigiji kan wach shares no ko ber na inya. Lakini koro ndalo cha ochalo bor mono mako sianda Kenya Kwanza mana matin bor no tin. Lakini bor ni koro duong omedra meda makata koro okwanyal bede kom maber. Koro ngene bor ni ka koro oinyo ahinya koro sianda wa late. Koro dati jao wabed maber wanyalo bede kom ni mondo watim gimo nyalo tim yo mokwe. Wadongi daka bish kende to tieko twak waro kinyi makawuono. Dago mar mondo mi bende watwaga ne kotudore kod wach thicho oko mano governor e county ma Kericho mano Eric Mutai ma bende othicho oko. To wageni boke no kang mokwongo waneno ka MCAs obedo kod pogruok e paro kod governors kendo ithicho. Wageni nitiere gigo mano luoro governor e county ma Meru en bende tielo ariyo MCAs nothiche oko. Sani koro chopo ne governor e county ma Kericho. Kata kamano nyalo bedo ni nitiere ywaruok moro ma nitiere kind MCAs gi governors momiyo kinde mang'eny MCAs ringo mar mondo mi othich governors kata ka thuolo poko rumo kata ka poko mi governor thuolo mar mondo mi otine jopiny. Wasaga gima paro ni oningo wa increase threshold mar golo county governors nikech MCAs most MCAs ok understand gima gitimo. Nitiere gik moko ma do not warrant impeachment. Nitiere gik moko ma just warrant censure. Nitiere gik moko ma just nikech naneno ko luongi kata nyoro gi UDA UDA Secretary General Omar Sarai to negi dhi mbele magithiche oko. Ang'o miwacho kamano? Ineno kata president mosebedo created Meru kocha. Ni ka ukwayo governor pesa to governor otamore. Akwacho ni mane gima timore Kericho. Kukwayo governor pesa to governor otamore en ng'ama ithicho oko. Ochalo koro wasigu mar MCAs. Koro ena gimoro impeachment ni koro itiyo kode kaka tool. Ni kata mag blackmail. Ni kitimo kama to watimo kama. Kitimo kama to watimo kama. Koro miyo corruption nyayore e county. Nikech blackmail ni miyo koro governor hid to gimora mora ma MCAs dwaro. Ineno Meru kocha ndalo mane onyisa governor mondo odhi owinjire gi MCAs notemo matek ma odhi ochoko MCAs moko makata impeachment masani ni MCAs mano support ne ng'eny maloyo kaka ne oyudo kocha cha. Tiwoni supporting mondo mi yud MCAs ka support ang'o nyakitigo nyakitigi pesa nyakitigi mobilization. Koro aneno ni gimo oningo watim sani oningo wang'iya ne the grounds upon which a governor can be impeached. Mondo grounds go obey a process ma a bit tedious because governors they don't have the security the security mar criminal liability. Kopo ni governor otimo makosa en ng'ama inyalo bedo investigated ma non seche go modhi e court sana. Koro kantiere gik ma criminal justice nyalo deal go, let the criminal justice deal kode mondo later kopo ni osebedo convicted kata there is a case, a prima facie case, then an impeachment motion ninyalo gol kanyo. To no wabro beda impeachment no beda over excited for no apparent reason. Koro I do not support impeachment mapile kapile ma are baseless, groundless, ma jingi ang'e weche mag law to jing menyo facts moko ma ok ochikoyo to giketo kanyo to so long as they gin gi majority to gidhi mbele. Omiyo bende jok ma political nemesis kata political enemies
are taking advantage of that in the county. Kani opiem kodi to yombi kaka koro timore Meru kacha immobilize a few people kara deputy governor ma duaro bedo governor ka Meru kacha embo mobilize ji to dhano bedo kode kama to giseth jo governor oko. I think mano is not a president moningo create kaka a country. Wachni mogik Wasaga kachako kodi. Wachna mogik en kama. Grounds mag impeachment mag Gachagua nitiere almost 6 mar very cogent. Tiere moko ma are very cogent. To nitiere moko a beach, I think there was about 11 grounds. Nitiere moko mar very frivolous. Makata ka ne an judge dang yogi to dathi chogi yoko. En mani koro e impeachment ground ka ground nyalo bedo ni ngiyo ingiyo kachiel mane manyalo miyo Rigathi Gachagua wuok oko. To gima dang ngiyo president kuma intiere sanini deber ka bring his house in order. Kanitiere makosa mari Rigathi Gachagua timo osieme mondo nyise ni next time koponi timo kama wagoli oko mondo kikwati gi parliament e yo marach. Erokamano ahinya. Wycliffe Nyafuanga pachiko tudore kod wach thicho oko governor e county ma Kericho kachiel kod wach ni mogik. Erokamano Joyce. Chiko yiene gimomiyo noket weche mag thicho ji mondo kik wabed gi an imperial leader jatelo moro makosedojo chik to kawo kamare. Noket mondo grounds moko bedie koyudo ni ng'ama omitelo ok nyal meet those grounds mondo gole oko. Now lakini kaka impeachment osebedo kitimo the last years gi chalo gima gini koro bed abused. Gini bed abused iyudo ka dakika matin oriembi maybe iyudo ka nitiere gima kisungu na allegations miwacho seche moko ka MCA dwaro no migi gimoro kata da weche mag allowance weche mag pesa ka gidagi ti 3 tin wobro timi nade wobro impeach. Now impeachment gi mokwongo kendo dilute devolution miyo government ke kan government afanya niko kamiyo ugi moro koka kitu machiegni to impeacha koro focus na wuoke weche mag development to appeasing kata ero moro MCA koro ageno ni gima dhi mbele ni kan manene kende kata wakili nene kende inene nikech katiba te piny mangima is not cast on stone. Nitiere gik moko katiba mane osawacho ndalo mane kelo BBI ma very soon biro lokore very soon idhi loki nikech weche mag impeachment go nego kete threshold moro mondo mi wakony jopiny kata jopiny be kadi yiero to yier governor ma ging'e ni impeaching dhi bedo matek. Wach ni mogik. Yeah. Koro ago erokamano kuom gwelo muketo waka luongo oka kora kwayo ne jo Kenya obed jomotegno weche ma dhi mbele e Kenya ka sani weche mag impeachment mag ker mag jalup ker to gi kwe nikech kwe ma important. Erokamano. Omullo Junior pachiko tudore kod wach thicho oko governor e county ma Kericho kachiel kod wach ni mogik mana mapiyo piyo. Thicho oko governor en chik ma oketi kendo jopiny gi ratiro ma thicho ng'ato oko lakini ayie gi wakili ni threshold nyaka ket malo. Namba 2, governors nyaka ket budget mar MCS, market MCS busy. Ngine MCS ka ogin busy, ka county MCA onge budget mare matimo development ward ne. Obotichi oko nikech en onge kaka governor dhi timo ohala to MCA ok timo ohala. Nyinyi neno auditor general ogolo report mawacho ni governor achiel nigi account 200. Governor skwelo ka gikwelo MCS be nyaka chiem. Koro giket budget, giket framework maber mabro konyore magibro timore go gi MCS. Ka onge nikech ginena na management MCS ko kichiemo go to gigoli oko nikech ok ginya chiemo kendi. Koro gini nyaka giketa budget mar miyo MCS obeda busy gimbe gitimo gima gitimo. Manyalo wacho mogik en ni gini koro awinjo ka wakilo wacho ni nti grounds moko ma moko ochung matek ahinya. Wan gi mwang'eyo ni grounds ko ber kendo wan gi witness kendo waikore nikech burni koro chiek wathiche oko people's matino machalo malala chosa thicho ma koro ngeno wasetimo diagnosis daktari oseng'iyo mona ne kuma tuo ni omako ka marach koro wado wagole oko wan mang'eny go wabo pango mbele. Erokamano ahinya Omullo Junior, erokamano ahinya wakili Peter Wasaga kachiel kod Wycliffe Nyafuanga kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono wabi watuago tudore kod chal mar Kenya. Nyaka Ramogi Ajwangi kanye machopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny okinyi ma kawuono odiochieng' ma kiny kiyudo thuolo ne ni chopo kuonde mopogore opogore e counties duto 47 kamibo bed ka ikawe pach jopiny kotudore kod wach mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Weche ma kamago bende pod wabo medo luonu e TV mar Ramogi kae. Yiena mar
mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en poko pogore kama bang'e nyawadwa George Bati biro bedo katai e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.